Okete Ramogi TV kawadhi nyime ni jalupo gai maduon bura mar ODM Simba Arati oramoni ODM onge e sirikal mar Kenya Kwanza kendo siemo wang' jood bura mag ODM mondo dhi nyime gi luwo lek mar duon burano. Koloso e kaunti ma Nyamira, Arati noyango ni ODM dhi chungo jogi e kombe duto mag siasa e yiero mabiro. Gavana ma Kisii Simba Arati okwedo weche moko ni duond bura mar ODM ni e sirikal mar Kenya Kwanza. E kinde ni mathoth jo siasa mawuok e gwenge mag jo Kisii chako bedo machiegni kod jatend migawo machon mar arita Fred Matiang'i. Sisi kama chama cha ODM ndio tunakubaliana kwamba tulipeana expertise kwa serikali. Sisi hatuko kwa serikali. Arati ochung' kar tiende ni ODM ne omiyo mana serikal moko kuom joge ka bende owacho gi duol motegno ni Senator ma Nairobi Edwin Sifuna e jaloso e lo ODM. Weche mag Arati biro e kinde mamoko kuom jo siasa mawuok e oganda jo Kisii dhi nyime gi chenro mar sidho Fred Matiang'i e laro kom tend piny e yiero maduong' mabiro. Jaga budget maduong' Margaret Nyakango mane oyuoro e nyasino ojiwo kaunti mondo ket chenro mag choko osuru moromo. Chanua ndio ule mchapakazi kutoka Narok, the best performing county. And I'm not afraid to say they are number one in development, they are number one in revenue collection. Na hizo ni figures niko nazo kwa report zinaonekana. Sio rumors. Isaac Ukech, Ramogi TV. Yena munda tieke gi